Piny owacho onyis mondo okasre ogolo omenda maromo bilion 29 mag sikunde manegi singo kawachore ni deko chwalo omenda go nyalo chocho ikruok ne penj madongo matimore giko higani. Jaod bura ma Mwingi Central Gideon Mliungi owacho ni sikunde mopacho kae nie chongi tok piny owacho kuom tams 2 koro okoso chwalo omenda ne sikunde. Omedo ni mae koro miyo chenro mathoth mag sikunde chung kendo miyo ok gibibedo kod ikruok makare ne penj mag KPSEA mar klas 8 kod mano mar klas 9. Kuna pesa ambayo inapeanwa na Ministry of Education kusaidia mashule, inaitwa school capitation. Hiyo pesa kuanzia saa hii serikali kuu inandaiwa na mashule bilioni 29 bilioni. Hainjapatia mashule, watoto wetu watakula nini? Kwa hivyo naambia serikali ya Ruto atafute pesa apeane kwa mashule. Kuna ukame, maisha ndio hiyo imeenda juu. County Makisi eneo